oyudo sir mar nyamburko ma gibiro tiyogo e timo pedha mar yedhe ma meroji e kaunti no. Mabiro ndalo manok tok jatend piny William Ruto landa yanga chenro mar ndalo 100 mar kedo gi yedhe ma meroji e pacho ka. Koloso tok bago romo kod obila e gwenge ma Kapsabet, jalup ogayi mar obila Eliud Lagat ochiwo siem mager ne jogo matimo ohala mar yedhe ma chik ok opuodho, kowacho ni biro kawnegi okang' mager mar chik. I want to ask the people of Nandi and its surrounding that the business of illicit brew, look for another business to keep you going. We will not allow our society to degenerate and to perish because of ethanol, because of adulterated brews, bangi, and any other unaccepted drugs. We are not going to see a society. We have a country and people to, to protect and to make sure that we have a future. So, as part of our mandate as police officers, is to enforce the law. We are going to enforce this law without any fear whatsoever. So, my appeal today is to ask those people who are engaging in this illicit business, stop it. Stop it and look for another business to give you money. I want to appeal to members of the public to help us in this fight. Ikruok ne yiero mag telo mar Kupet e kaunti ma Homa Bay oserumo, motelo ne yiero mag jokanyo mag Kupet mochan giko dirani. E mbalariany ma